TV. Wasudo oyudo ni Migao mar thieth orwako mich mag kompyuta 940 ma omigi kowuok e riwruok mar thieth e piny mangima WHO mag neno ni orit nonro mag jotuo e yo makare. Michgo geto bero chenro mag thieth kodok korka pimo thiedho kendo chiwo ne jotuo nonro magi. Jatend Migao mar thieth Susan Kumicha kod jatatije mar WHO pachoka Dr. Abdurrahmane Diallo ne otelo e nyasino. Watch nigi ler mar wachni. Kane oloso kinde mane orwako kompyuta ma onego ti godo e rito nonro mag jotuo kendo chwalo chenro makare mag thieth, jatend Migao mar thieth Susan Kumicha olero ni mahino onego kete chenro mag kano nonro mag jotuo e lony manyasani, kendo mano biro chwalo nyime chenro mag thieth e yo makare ne jopiny Kenya. Many times you find that team is on the ground, but since there is no connectivity and there's no gadget to link them to the national office, then the response is hampered. So this will go a long way in supporting us as a ministry, in supporting the emergency response in this country. And I want to believe that with digitization, we can equally respond to emergencies in other parts of the world. WHO bende oyudo puoch gi pak kaluwore kod kony mane gichwalo mar bero sekta mar thieth pachoka. Sirkal kamachielo wacho ni gisebedo gi achiedh nade wechego mag rango ni uti makare kod lony manyasani e weche mag thiedho jotuo mopogore opogore. Jochwal kony bende koro ikwayo mondo ochiwore e siro chenro mag thieth e migaono. 940 tablets that WHO has donated will help us in terms of surveillance and equally on data management through the departments that are mandated with the same. In addition, 41 counties of all our counties so far have trained 82,841 CHPs on electronic community health information system, and they are actively using the system for household registration and service delivery. Jata chenro mag WHO pachokae Dr. Abdurrahmane Diallo WHO owacho ni gibiro dhi nyime kony kod sir ne thieth ma pachoka. It's part of the effort actually to take that to the next level and strengthen the digitalization of the immunization program to make sure that all the data related to the management of vaccines, the vaccination effort is digitalized. Mich manuchiu ne Migao mar thieth ne romo omenda siling $49 kendo ibiro ti kode kuonde mopogore opogore pachokae. Watch, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyakwa Ramogi kuom keto Ramogi TV wakaw yueyo marwa mokwongo dakika 21 bang' saa 7 mar odiechieng'.